Kawachako ni jomane owito ngimagi e bungu ma Shakahola thothne nochako tho tarik 26 mar adek higani tok doho ne weyo thuolo e okang' machielo jadolo Paul Mackenzie. Kamano bende oyang ni nyithindo e bunguno ne iketho ratichgi. Jailieta nigi mathoth. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki oyango ni nyithindo e bungu ma Shakahola ne injao e yore mag bembo kendo jomadongo ne ketho ratichgi. Among the many leads that we are following is the sexual abuse of mainly children in some of those shanties that had been constructed in Shakahola. We have some leads. Those shanties may have been used probably for sex orgies. Kamano bende, jolwedo mag Mackenzie ne rito joma ne tueyo mondo kik chiem ka gin owuon to gitedo kendo gichiemo mbelegi ka jogo mane budho ka oko wito ngimagi to ne ginego. He had employed vicious armed men armed with crude weapons who would supervise the starvation to death and would hang around the families, because most of the fastings were in families living in a temporary structure, and the scouts would supervise the starvation, and in the event somebody would change their mind, they would be killed. Kindiki e thuolo mokwongo owuok oko e lela mar yango ni wach golo fuoni mag ji ne dhi nyime e kanisa no kod e bungu ma Shakahola. We are not ruling out that, and yes, maybe 1-2 bodies could have missing organs, but it's a theory we are also investigating. Oseyo doho ma pachoka kuom thoego ni mar dinuoya mane omak jadolo Mackenzie kendo ochwale mbelegi ne giweye thuolo ka e wecho mare mogik higani emane thoe e bungu ma Shakahola ochakore e dwe mar adek. The judiciary should answer to the people of Kenya where they were when these things were happening. It is not once, it is not twice, more than 3 times. Mr. Mackenzie has been charged with offenses related to radicalization, incitement, distorted preaching. And every time he's out on a cash bill, 10,000 shillings. Omedo bende seyo bad migao machoko maling mano NIS kuom koso fwenyo gimane timore e bungu ma Shakahola. As organs of national security. Because the sophistication of the Kenyan security organs should have helped us to detect and prevent the scale of commission of this kind of offenses. E bero ma Shakahola kawuono oyang ni notimne ringre 30, jomadongo 22, nyithindo 7 kod ringre maoro ma okoyangi. 12 of them were male and 17 were female, and one we could not be able to ascertain the gender because of the decomposition also. Most of these people were severely decomposed because we found that 26 of them were severely decomposed, while 4 of them were moderately decomposed. Oyang ni kuom ringregi 23 kuomgi notho kaluwore koda kech. 5 pok ginyalo yango gima nonegogi ka 2 ne nigi hinyruok e obwongogi. 3 of them had what is so as dying because of starvation, while 5 of them were unable to ascertain why they died. However, 2 of them we could see features of head injury, so they died because of head injury. Lwedo mager sani siemo doho ma pachoka kod bad migao mar NIS ne nindo e tijgi kendo miyo kwan mamalo mag jo Kenya tho e bungu ma Shakahola e sama piny owacho medo singo medo kaso nonro e wi thoego kendo rido chenro mag migao mar doho kod mar obila e geng'o weche machalo kod mago motimore Shakahola. Jailieta, Ramogi TV.